jotend jotich e dho wath ma Mombasa. Uwuok tung' mosuogi moko kuom josiasa magituoni donjore tend wadhno kagino magikoni kidekrocho chenro mag tich e dho wath ma Mombasa. Kagiloso gi jofwambo, jotijego okwedo ripot mayando gol kod achiel kuom ute mag fwambo matudo tend dho wadhno gi weche mag mibadhi to chutho ewi chiwo rage moko kuom johala. Luoro margi en ni chenro mag dho wadhno nyalo bedo kata mosebedo kadhi maber kidek bedo kadok chien kadiponi piny owacho ok obiro kawo okang' mager mar rakruok kod josiasa magituoni temo donjore e dho wadhno mondo giyud orak e yo ma ok opuodhi. KPA is boasting of 2 million TEUs up from 1.4 million TEUs because ships turnaround, container dwell times have drastically reduced. We are therefore perturbed that the alleged scandal is all about politics and political difference ahead of 2027 elections. As I conclude, we appeal to the government to protect KPA and keep politicians off KPA tenders competitions to avoid compromising port efficiency, productivity and performance. Kweli wa Kenya, mtu aibe 10 billion umenyamaza, 20 billion umenyamaza, paka 50 billion husemi, imefika 100 billion unakuja kutuambia siku moja ati imeibwa pesa. Huyu ni kateli, tunajua wamenyimwa tenda, hawakufuata njia sahihi ya kupata matenda. Kwa hivyo wakiwa wamenyimwa tenda wanakuja kwa njia kuharibia Kenya CV.